grounds ma sirikal samoro sik wacho ni wuoguru kamudake dhiuro na higher grounds nikech ang'eni mae wach mabende osebedo ka wachore kaka jo Red Cross bedo tiyo gi tam makamano to samoro nyalo nyiso ni higher grounds gi gin ang'o mar mondo mwakon jopiny ahinya nyama bende samoro dak e lower grounds ma samoro ka midhiero mago ulo biro makama to sando gi miwuoro. Erokamano, higher grounds means gik mang'eny. Inyalo bedo ni nitiere e got kama oula nyalo muomo tinyisi ni bi e higher ground. Koro mano nyiso ni lor piny tiwuok kuonde maricho tidhi kama safe. So higher ground, according to my understanding, mean ni en kuonde moting'ore ma masira ok nyal chopo. Koro mostly waneno ka government osetemo ogero evacuation centers. Wan gi designated evacuation centers. Koro yudo ni kuonde mogergi borgi kama community odake to gergi kendo bende moting'ore ma ka oula biro to ok nyal chopo negi. Koro wan gi very few designated evacuation centers gi tin kabisa, but at least effort has been made. Ok wanya wacho ni gionge totally. Kata Kisumu ntiere ma oseger, ntiere ma bedo repaired kata sani kamilongo no Genya evacuation camp. Koro centers gi igero gi kuonde moting'ore mondo jopiny kaponi masira ochako kamano to giringo chon. Giwuok kuonde mani piny to gidhi kuonde ma ogere evacuation centers go. Koro shida bedo ga ni samoro ji ng'eny moloyo the capacity mar evacuation center. Ido ni evacuation center tingo ji 200 to ji obira 1,000. Koro mane ma kendo wachak waloso ga through the national government nikech gine weglo. We belongs to the government, all of us. Koro negotiation bedo, emomiyo samo make decision nyaka wakel in the chief, nyaka wa bring in the DCC, all the national government inclusive and the county government to help us negotiate. Mondo wayuda certain land, be it the land of government, cast was settled G. For Red Cross, we've been supporting that. With or without evacuation centers, wayudoga land, tuamiyo community some non-food items. Wamiyo gi otuno, wamiyo gi blankets, wamiyo gi net, wamiyo gi sleeping mats, gitiyo go donget, gigik moko matindo tindo mag hot, nyaka sufriete. Tuwagero negi temporary shelters, land go, kuonde moting'ore go. Koro mane ka kwasebedo kwa move gi community kwaseketo negi temporary shelters, to gidake cluster. Koro kanyo bedo dala gi for sometimes nyaka pido gi koka gidok kuonde ma low ground. And then higher ground again means konyisi ni move to the higher ground, inyalo integrate gi relatives. Nitie joma relatives gi pod ngima, ka nyithindo loro tinyiso gi gidhi limo dagi, ka dagi odak kama ber, gibedo gi dagi, kata un bendo wuok to the integrate gi communities modak kuonde ma safe. And then pigno kosedok kendo tuchako duogo mana kama odak. Koro mane kaka wawinjo wach higher ground. Sharon. Erokamano ahinya. To kamano ka imonda bende motelo ni loso kotenore kod gwenge magwa hinya gwenge magwa maka to ka podi ere kako nyalo beda kicha ahinya gwenge mwangi kaka Kano warning Kano plains ok en high en plains kamano kaka ntiere gwenge mag nyaka seme kaka niwacho motelo akenya kasani ntiere flooding e gwenge mago makaluo to ka onge mai seche mane gbeni wapunjore kaka nyalo beda kicha. Sharon, anyalo wacho ni flooding nitie kendo en gima ok waluor wacho. King'iyo sani wan gi backflow mar Lake Victoria opong' kendo ng'ok. Kidhi Busia kocha Bunyala sub county nitiere community ma pok noneno utegi for a very long time, and this thing has been happening more than 6 years. It's almost decade. Koro iyudo ka backflow noriembo ji e utegi, gin gibedo ga ka gidak gi relatives, gibedo ga ka gidak gi jomopogore opogore, pok gidok e utegi. Koro backflow kidhi e gwenge mag Bunyala, there are families, more than 500 families mar displaced. Ma wawacho ni sani pod gin under risk. Kwa ng'iyo parts of Kisumu, there are places ma lake are still full. Kidhi Kabonyo Kanyagwal, there are places mane obedo reclaimed lakini ok inyal dake nikech pi noketho kabisa. Intensity ma pi bende biro go king'iyo gwenge ma Siaya kocha. River Yala osepong', River Nzoia osepong'.
some few families osechako move to bedo integrated, but number to pod tin, but gisechako move to get integrated gi neighbors nikech giseneno kaka pigno ringo gi kaka pigno koro kuombo kochiko nam, koro ok en kama ng'ato nyalo dake. Koro even now kapok wabedo gi displacement maduong', already wan gi signals kendo wan gi signs, to KMD bende wan godo kamiyowa weather forecast every day, ginyisowa kaka the weather performance is happening. Koro nyiso ni koth chwe e highlands kuonde ma gwenge mopogore opogore, to pigegi dwa chokore kamoro achiel to biro koni. Koro sani nyaka wabeda kicha, and oganda wa mawinja mantiere kuonde ma pi ringe matek, sani koro onego wamany yore mwadar godo kuondego as soon as possible mondo oula no kik yudwa. Erokamano ahinya. Taparo ni otiero kaka jalony e weche mag arita